En otieno maber jana mar LTN wadhi nyime kendo maendi en week mar adek mabende wadhi nyime kod twak achiel kachiel e duol moro mong'ere kaka Commission on Administrative Justice mabende watemo nyisi ni to commission ni en commission mantiere matimo ang'o. Kaka nwasenyisi chien kocha chande, maendi en commission mochung' ne kedo ne ratiro mari kadipo ni dhi apis moro amora mar piny owacho tineno ka ok otini e yo moro amora makare ka in kod ywak, maendi e commission monego bed ni dhi achiel kachiel. Otieno ma kawuono wadwa rango ni to commission ni tiyo yo machalo nade, kaito bende wadwa rango ni to nitiere weche moko maricho to gin weche maricho machalo nade tinyalo losgi e yo mane. An wakelo ni chenro niri, an Jeff Olomba kaka pile. Abro miyo wendo thuolo chako mosu to nyiso nyinge mondo wadhi nyime. Arwaki e studio. Erokamano Jeff. Ne joneno mek LTN, an iluonga ni Edward Opany. Migapa mar tich e Commission on Administrative Justice en ni an Advocacy and Communications Officer. Kamano. Erokamano ne Edward Opany. Edward, gima nyaka wachak go en ni nyaka inyiso ni to commission ne okele machalo nade, bende nyaka ipar mapani nikech nitie ng'ama koka oketo TV odiochieng' ma kawuono kaka okoneni ni wan kod apis mong'ere kaka The Ombudsman. Nyiswa ni to en pend chik mane ma utiye kapok wadhi. Pend chik mwatiye en Article 59 kar matindo 4 mar katiba wa manyien. King'iyo katiba wa manyien ochuko duol mang'eny. Yes. To one iluongo ni one of the Article 59 Constitutional Commissions. Kanye mokelo duol mabe kedo ne weche mek ratiro mek oganda miluongo ni Kenya National Human Rights Commission. Yes. Gimoro iluongo ni National Gender and Equality Commission. To king'iyo mana kaka asewacho chien kuno ne, chuko duol ni ok en gima nochakore gi katiba masani. En gima nochakore chon. King'iyo commission mar Ndegwa mane otiyo mogolo ripode 1971, nowacho ni ber mondo mi wabed gi duol mabro ng'iyane ni to ere kaka ichwalo tich ne jopiny ka gidhi apise mek piny owacho. Nobiro maka nochopo e sirikal mar Barwabar ni under Ministry of Justice. Yes. Nokela duol moro miluongo ni Public Complaint Standing Committee. Mano chako tijwa ni. To gima ne olak en ni ne onge gi teko ma wan go kaka duol masani nikech ne entie buo migao mar justice. Koro iyudo ni joma ne ndiko chik ma Kenya, mano constitution, no neno ni ber mondo mi waket Office of the Ombudsman kata Commission on Administrative Justice obed gino man gi teko kendo obede i chik. Kamano. Erokamano ahinya Edward Opany. Jo kae nyiso maber ni utiyo kod Article 59 kare matino mokete brackets 4. Agoni erokamano. Gima wadwa ng'iyo kawuono ni to wadwa ng'eyo ni to administrative injustice en ang'o ma bende oganda wa onego owinji ni to administrative injustice en ang'o Edward? King'iyo kata kaka iluongo wan Commission on Administrative Justice. Yes. Nyiso ni wang'iyo chik kata wang'iyo kaka ichwalo tich ne jopiny. Nyiso ni nitie mise ma katiba oketo mondo mi wang'i kaka itiyo ne jopiny. King'iyo Article 47 mar katiba wa, wuoyo kuom gimiluongo ni Fair Administrative Action. Nyiso ni nitie apis piny owacho moro amora nyaka bed gi system kata structures kaka itiyo ne jopiny. Nyiso ni seche moko kata kibiro ni idwaro opande kata ni idwaro idhi osuptal, to nitie tests moko monego timni. Gindiko maber kaka onego bed ni timo test gi, michulo, onego bed ni chulo pesa di, mondo mi ka japiny odhi to ng'e ni gigi te kadwa service ni ere pesa madhi chulo, to obro kawo time marom nade. E gima omiyo wacho ni institutions te nyaka bed gi gimoro mwaluongo ni service charter. Yes. Service charter ni golo gik moko adek. Mokwongo, service ma japiny dwaro. Mar ariyo golo ni to service ni kawo ndalo marom nade mondo mi japiny otimre nade oyud gima omanyono. Mar adek, ka nitie chudo moro ma chik oyiego, be onego bed ni gindiko mondo ka japiny odhi to ok ni koko thagore gi wuothe apisego komanyo ni to service ni chulo pesa di. Ondik kanyo maler ma pesa ma service charter ndikono ema onego japiny otimre nade, ema onego japiny ochul. Koro wan kaka duol wang'iyo ni services mimiyo jopiny oket e yo makare, e yo ma uyanga, kendo itimo gi mapiyo mondo japiny kik hinyre. Kamano. Erokamano ahinya Edward, awinji maber. Ageno ni maendi odhi duto nyaka kata sirikande mag gwenge ma bende nitiere kata kama oganda chung'e nyamburko margi ka oganda odhi to nitie receipt kata otiko monego bed ni imiyi. Ageno ni nawinjo ka gwenge moko nitie mana oganda onyisa ni kidhi tinyisi ni wamiyi receipt koso kik wamiyi. Ka ok miyi to en ni ichudo, to chudo ne ok bidhi ne sirikal mar gwenge. Koro gachi wewe kanyo ok gole ni pak to otiko to ok miyi. Manyiso ni maendi kimiye, nyiso ni imiye
imiye yorno ero mar mibadhi magi bedo nguluo magi be waluo king'iyo counties mang'eny ni counties mang'eny osebedo ka ywak ni osuru magichoko pin ne monego be ni gichoko kendo kiyudo kata mana Nairobi county ka yudo ni mibadhi no ng'eny ma jopiny be ma seche moko miyo gik machal kamagi timore nikech ikoni ni kar chulo 300 to 150 to ipak mana gari kanyo nikech an ma timore nade an man ka magi gik ma kaka jopiny ok onego be ni wayie nikech sama sirikal kata obed mar county ok ochoko osuru machopo kaka nonego be ni ochoko to nyiso ni kata wan gi tabu nikech seche moko yore mek pi yore mek nderni ma county onego be ni loso osuptende ma onego be ni county chwale services mabeyo ni ka koro kinyi dhi to kiyudo ka yath nitie to kik iyuag nikech nonego be ni chulo parking to nok ichulo koro nyiso ni sirikal mar county bedo ni koro teko ne ni piny mondo mi otimre nade ochwal services ma onego be ni ochwalogi koro kaka jopiny onego be ni wambe watemo mondo mi warit chik ok ni koro chik bedo ni mana jotich piny owacho gi institutions make government to onego be ni kata wan kaka jopiny waneno ni ber mondo mi wang'iyane ni ere kaka wanyalo konyo e yore machal kamago Ero kamane nyadwara wach mar ariyo maneno ka obro dhi en mar misconduct and integrity issues. Maendi mondo ng'e ni maendi wach nyalo wacho dulu ni en tich marach kata ka ng'ato ni apis kata integrity nyiso ni samoro ok ong'iye malong'o to nitiere weche ma bende nitiere ng'ikruok koni kod kocha. Ler mo wach mar misconduct and integrity issues. King'iyo katiba wa manyien way about leadership and integrity. Telo maber kendo kit kido maber e apise mek sirikal gite. Kendo yudo ni king'iyo apani en chapter 6 mar constitution o outline maber gigo monego be ni define jatelo maber man kod kit telo maber. Wan king'iyo from our perspective kaka commission nyiso ni japiny mora mora kodhi apis sirikal nitie kaka onego be ni tiyone gi luoro. Mokwongo ng'atno ma en jatich piny owacho nyaka mi jopiny luor kendo nyaka omi apis motelo neno duong' gi luor. Nyiso ni ka japiny obiro to kaka ichwalo ne tich onego bed kolingana gi article ma wacho mantie constitution. Mar ariyo onego bed ni konyo jopiny e yore duto mana kaka gidwaro. Ka japiny obiro apis sirikal onego bed ni giyudo kony mano biro manyono. Ok ni japiny kobiro oya marach moingo kaka notimore nade kaka nobiro. Mar adek kaka jatelo nyaka ing'i ni to ere kaka itiyo gi migapi mar tich kata gi mwandu mag sirikal moket e lweti. Iyudo ni seche moko ng'ato en jatich piny owacho to omiye nyamburko mondo omi tije obet mayot. Iyudo ni seche moko weekend en kodwa dhi bilo andiwo matin to iyudo ni koro gari ma sirikal omiye emodhi to park mana e mbele bus seche moko kata tiyo ne tijene moko onego bed ni otimore nade moko onego bed ni tiyone. Gik machal kamagi ok bed maber nikech itiyo gi mwandu ma sirikal oketo e lweti mondo omi okony tich mitiyo ne jopiny marach. Mar ariyo iyudo ni ng'ato nikech koro an Jeff an kamoro to an gi teko ma seche moko anyalo influence jomoko yude tich. An koro adhi akaw mana jodalawa gi jogweng'wa kata mana wedena ema koro adwa noyud tich. Moko seche moko onge kata gi qualifications moromo gi tiyo tijno. Yudo ni magi gin gik ma chik ok oyiego. Koro kaka jatelo nyaka wang'is kido maber mamiyo apis ma in gono duong' kendo ka jopiny obiro to gin gi yie gin jatich piny owacho manyalo konyogi. Ero kamane nyadwara ka wabro kawo yo matin ka waduogo to wabro dhi nyime kendo ka waduogo to wadwani mondo penji weche moko achiel ariyo adek motenore kod weche mag misconduct and integrity. Magi eki duto kelone kawuok e kuku mar wach ka bende wan e juma mar adek mar apis moro mar the Commission on Administrative Justice. Wacha kweduogo kendo wadhi nyime achiel kachiel mana kaka nanyisi wan e wik mar adek bende wadhi nyime kod apis moro mong'ere ka The Ombudsman ma bende en apis mochung' ne kedo ne ratiro mari achiel kachiel. An chenro nieri an Jeff Olombaka kaka kinde ka kinde kendo ma en kuku mar wach. Amiyo wendo thuolo omos wachako nyiso nyinge ka diponi koka yawo TV mari. Chaka rwaki studio. Erokamano Jeff. Ne joneno mane
bet ne poko neno oyudowa maber. An iluonga ni Edward Opany, atiyo gi Commission on Administrative Justice. Migapa mar tich en an Advocacy and Communications Officer. Erokamano nya Edward gima dwani mondo wadhi kane wawuok kapok wadhi yo ne wawacho weche mag misconduct and integrity. Manyiso ni wawacho ni ng'ato nyaka bed ng'at mamiyo apis mare luor, kendo kitiyo to gana ne adieri ng'ani tiyo ne ji motiyo ne gi maber to apise be omiyo luor. Nyisa ne waseneno ka nitiere kinde ka kinde ma samoro koter ng'ato osuptal mar piny owacho kata osuptal ma waneno ka samoro idwaro ni kapok othiedhi, samoro ng'ato donjo adieri otuo, iyudo ni pod okete oko kanyo, samoro iluonge ni waiting room, samoro giluonge ni registration room, okete kanyo ero tuo, to iwacho ni nikech samoro ng'ama tuo inyalo kelo osiptal sama poya kata sama ok nong'ere ni odhi bedo matuo. Jogi obiro moko ting'o kata siling achiel, to kobiro tidwa ni mondo koonge kia siling 20 mar nyiewo buk mondo ndikne, oonge kia siling 10 mar mondo miyo tuone godo pi, ng'ani eri onego bed ni time nade, onego bed ni thiedhe koka ikwayo wach pesa gi, koso onego bed ni iketo pesa nyime ma kionge go to thiedhe. King'iyo wan kaka duol gima wang'iyo malich kendo mwatemo keto mondo bed sigingi maduong' mata tije mek piny owacho en ni ka ng'ato ter kata mana ni notuo, kech tuo to en gima biro apoya, onego bed ni japinyno gima ikuongo itimone, ikuongo imiye thieth, nikech seche moko inyalo rit pesa mipo ka ng'ani owewa, to ne en gimoro mane inyalo timruok nade mane inyalo kony. Watemo ng'iyo ni ber seche moko iyudo ni osuptende seche moko nitie line, lakini dakteche nikech onego bed ni ging'iyo gigo, onego bed ni ging'iyo ni to ng'ani otuo marom nade, to ere kaka wanyalo konye kapok ong'i yore mamoko go. Ndalo moro nwadhi e county, achiel kuom counties gi, to nwayudo ni nitie tim mane timore marach e osuptal maduong' mar county no. Iyudo ni jotuo oket noriedo line, mano en gima ber nikech jomotelo ka ok en shida maduong' ahinya, onego bed ni luwo line mondo mi timruok nade othiedh gi e yo maber. Iyudo ni osuptalno nitie gi room moro, to room no en room ma kidwa ni thiedhi mapiyo, tidhi tigolo mit bilia moro mar siling 50, to in ichwalo ni tich mapiyo ka jomoko ka to pod otimore nade pod rito. To pesa ni nwayudo ni ok en pesa madhi kata ne osuptal ni, en pesa madonje ofuke joma moko. Nono ni ok en gima ber ahinya nikech onego bed ni kichwalo tich e yo maratiro kendo ma open, ma japiny moro amora mobiro ok ni nyaka bed gi pesa mokalo gimonego chul mondo eka otimre nade, mondo eka chwal ne tich. Koro gik machal kamago gin gik ma onego bed ni ng'iyo. Seche moko iseneno kata mana e news ka ng'ato hinyore kata ng'ato tho, e gima ne nyalo geng', nikech seche moko daktari ne insist ni ok onyal konyi nyaka pesa moro bedi. Onego bed ni gima ikuongo tim e service delivery en nang'o, iketo interest mar japiny mbele, ichwalo ni tich to weche modongo inyalo ng'i, nikech an gadier ni onge ng'ama tero ng'ate osuptal mondo mi odhi oya kode kanyo ka en ng'at mosetho. Koro dakteche kata joma chwalo tich e migepe mopogore opogore nyaka wang'i ni to ere kaka inyalo kony japiny, nikech japinyno e ng'at mabiro mokwongo. Manyiso ni ka wadhi osuptende to wayudo ka ok otimnwa thieth pod ikuomo na pesa to ng'ato hinyore, oyienwa mondo wabi e apis. Oyiene japiny moro amora biro e apiswa, nikech gima wang'iyo en ni ere kaka inyalo kony japiny mokwongo. Nikech seche moko awach ni Jeff wuok karama tiye takale bath yo, nayudo ka ng'ato hinyore tatere kata mane kar thieth. Seche moko en gi historia moro mar tuo ma seche moko an makwanye e yo ni ok ang'eyo. Koro ber mondo mi lakteche gi okwong ong'i ane ni to ere kaka ikonyo ng'ani ka koro pod wanyalo wacho ni koro wamanyo kata mana wedege kata historia moro mar tuo moro mosebedogo. Kamano. Erokamano Nyadwar, ka mondo wadhi mapiyo piyo, aneno ka weche mathoth nitiere kama thoth wadwa ng'eyo to commission tiyo nade, kata kamano wadwa wacho wach achiel mar persons in custody kata jogo eko manie od ang'ech kata mantiere ute twech. Gin bende gin kod ratiro margi, to gin to onego bed ni ikonyogi nade. Nyiswa wach nyeri mapiyo piyo kapok wadhi e kaka duol nyeri tiyo. Iyudo ni wan kaka duol, ng'at mantie od ang'ech nyalo ndikonwa in confidential mondo mi wang'i ane cases gi. Iyudo ni ng'ato osebedo kata mana e od ang'ech kuom thuolo kata mar higni 5, ok en ang'o madhi mbele. Seche moko en ng'at mane omaka be okokoni kata ni to ang'o momiyo nomake, koro en kucho, en okia gimoro amora madhi mbele. Ng'at machal kamano nyalo ndikonwa to wang'i ane ni to ere gimomiyo ng'at machal kamano omaki, to complainers ere, nikech sama omaki kitimo makosa
either iyalo gi ng'at ma is an individual private citizen kata iyalo gi sirikal. Seche moko kinego ng'ato mano koro bedo ni en case ma koro iyalo gi sirikal. To seche moko ng'ato nomaki ma okia kata ni ang'o mane otimore. Osebet kata kuno for higni 6, gima dhi mbele onge kata mana kot ok tere. Ng'at machal kama nyalo ndikonwa to waluwane ni to ang'o momiyo osekawo higni mang'eny ka onge gimoro amora madhi mbele case neno. Kamano. Erokamano nya Edward awinji maber. Gima koro mondo wadonje en ni to ere kaka commission mar nyiri tiyo. Wadwaro rango achiel kachiel kaka commission nyiri tiyo mondo iler maler ni commission mar the ombudsman nyiri en to otiyo machalo nade. Maendi e kama ne pek mar wacho nitiere odiochieng' ma kawuono. Lerwa ni to commission tiyo nade. Mokwongo pek mar tijwa ng'iyo ng'ur mowuok kuom japiny. Nikech wan noketwa mondo mi wang'i gik ma affect ordinary Kenyan. Koro japiny nyalo biro to kosegolo ng'ur mare to wang'iyo ng'urno to wang'iyo ni be en e kidieny mar ng'ur mwakawo to wachako nonro. Tiyudo ni nitie cases moko ma nikech pek gi watero to gimiluongo ni full investigation. Full investigation ng'iso ni wadhi mwatima nonro maduong' mwaduog wagol repotwa. Mar ariyo iyudo ni watimo gik moko miluongo ni systemic investigation. Systemic investigation mage gin ng'ur momako fuonde mek department moko mek piny owacho. Ariyo kuom systemic investigations mwasetimo en mar pensions gi vital documents. Nikech nwayudo complaints mang'eny kabisa e chiwo documents machalo kaka ID, passport, birth certificate. Nwatimo nonro maduong'. Mwabiro gi recommendations ma kobedo implemented gi joma golo tijegi to biro ng'iso ni in future ok wabi bedo gi complaints mawuok ka ID, mawuok ka passport, mawuok ka pensions. Kendo machielo watimo gimiluongo ni public interest litigation. Ka nitie case moro mantie court to waneno ni gini affect oganda mang'eny. Wanyalo dhi to wakwayo mondo wabed a friend of the court. Koro wabedo a friend of the court to wang'iyo ni ere kaka wanyalo konyo mondo mi wang'i ni to ere kaka wanyalo golo pachwa mar chik mondo wane niya wach machal kama wan kaka duol waneno ni kotime yo machal kamae to biro miyo japiny bedo gi thuolo maber. Machielo mabe nyocha walieko juma mokalo en ni wagolo paro mar chik gimoluongo ni advisory opinion. Gigi seche moko konyo mondo mi chwalo tich obed maber ne jopiny. Kamano. Erokamano nya Edward wacho ni mano ero e kaka utiyo. Mano e gima aneno ka inyisa kanyo ero ni ugolo gik mopogore aneno ka auditing in public institutions bende utimo. Iso ne utimo nonro. Urango kaka uti kod mwandu mag jopiny. Gima watimo wan gi gimoro ne watimo miluongo ni spot check. Spot check ne Jeff wanyalo decide to kawuono wacho ni wadwa dhi kata mana ka register of lands mamuranga. To wadonjo to wabedo abeda kaka jomoko mabe nodhi dwaro tich. To wabedo abeda kanyo to wang'iyane ni to ere kaka ikonyo jopiny. Seche moko idhi kanyo tiyudo ni ji oriede line. To ng'ato wuok kumoro nono to nikech en ong'ere gi register kata ng'at mantie kanyo ong'eye idhi tichwalo ne tich mapiyo. To jopiny moko mabe seche moko no omuondo kanyo. Iyudo ni tich deko negi. Seche moko be wadhi adhiya kata mana e police station. To wadhi mana ka joma be odhi go report. Wang'e ni to polise gi ere kaka gi deal gi ji. Seche moko kidhi kuno kaka nitie ndalo moro nwadhi timo spot check kamoro. To nwadhi gachiel kuom okindewa ma en ng'ama miyo. Koro nwadhi to ka nwadonjo to rakruok mokwongo kata pok owuoyo. Polisi osechako mana harassment gi weche moko mathoth. Koro wacho ni kare ka wane magiandlowa kamae to wabiro ka for the first time. Ere kaka kare kaka ichwalo ne jopiny tich e yo machal kama. Koro gigi kwasetimo to wa make recommendation ne institutions go ni kamae e kaka onego bed ni utiyo ne jopiny ka japiny obiro to uwinjo nikech seche moko ng'ato winjo ne seche moko ni piny to odwa ni ukonye nyaka ubed mukawo time muwinje muneni to ng'ani issue mane ma en go kasto ukonye e yo maber. Nikech seche moko kidhi ng'ato seche moko odwa pimo ni gima notimore mabor. Iyudo ni kone ni an ok adwa ng'e gima notimore kona ni biro omo ang'o. Ok inyal ng'e gima obiro omo kok iwinjo historia mar ang'o mar kit ng'ur ma en gogo. Koro ma watimo mondo mi wang'e ni institutions gi
obedo gi rang'iny mamalo kaka gitimo nang', kaka gichwalo tich ne jopiny. Erokamano nya Edward, awinjo ka wachni nyisa ni magi kiudil mana gi apise mag piny owacho. Koro kang'eyo ni weche mag nyamburko to waketo kure. Matatu ma iting'e oganda gi samoro ka oganda dhi to wacho ni oloknegi pesa michulo okete malo, samoro ng'ato dhi e nyamburko, magi to koro watero kanye? Iyudo ni nitie kata mana idara mar police. Kaso sani wan gi National Transport and Safety Authority mang'iyo weche mek apaya kaka geche gi seche moko timore. Iyudo ni seche moko uidho gari to kuchopo e koro yo to koro conductor kwaro wang'e ma wacho ni gari 80 to gari to ne mana siling 50 sama ne pok uidho. Gik machal kamago inyalo ni nikech wan aidha ng'ato nyalo report ka police kata mana National Transport and Safety Authority mondo ong'i nikech gin ma giregulate timbe moko maricho richo mek jo matatu gi kamano. Koro mago to uno kunyal loso. Wabro mana donje ka dipo ni japiny notero ng'ur e institution to institution ni okotimore nade okosave maber. Seche moko nitie makosa motimore ng'ato tero ywak ne NTSA to jo NTSA oko kawo ndamo. Koro kobiro to wabro kawo ndamo to kwa kawo ndamo to ok wadhi manyo jamatatu cha katang'o, wabro manyo NTSA, wabro kone ni to nitie bedo to japiny no biro mogolo ng'urne to kukonye. Wadwa ni ukawo ndamo mondo mi ung'i timru nade, ung'i kaka ukonyo jopiny. Iyudo ni tinde wan gi private companies mang'eny. Moko thothne gi gin make security. Seche moko iyudo ka jogo ywak ni working conditions seche moko ok ber, seche moko msaro deko, seche moko gik mang'eny timore. Gima chal kamano kotimore to ng'ano wa advice ni odhi e apis mar labor, nikech apis mar labor ema sirikal oketo mondo deal gi issues mek jotich. To kodhi apis mar labor to ng'at mano onego bed ni konye cha kata apis no kokawo ndamo obiro irwa. Koro kobiro irwa wan ok wabeluwo private company cha nikech chikwa ok oyie. Wabro manyo labor ni report makamano ogo ere ondamo mano ukawo. Ang'o momiyo nukoso timoro nade? Nukoso kawo ndamo. Kamano. Mano en mana gima temo nyiso ni utiyo mana gi apise mag piny owacho. Apise mag piny owacho. Kamano ahinya. Idwaro no ka wadhi nyime wadhi kwatieko chenro. Gima neno kaka endi complaints handling procedure mano ni wasewuoyo wik mar ariyo kocha chande. Gima dwaro ni mondo chak igus matin en mana kwatieko ni to wach administrative justice ni wacho ni pod inyalo wache matin. Kinyalo wache matin kwatieko chenro ni. King'iyo mana kaka nawacho katiba wa ma Kenya kama sani king'iyo article 47 we about fair administrative action. Fair administrative action ni wacho niya onego bed ni chwalo ne japiny tich e yo ma piyo, e yo maratiro kendo koluw chik. Kendo onego bed ni decision moro amora ma any institution okawo kata ma jatich piny okawo onego bed ni bedo communicated ne japiny in writing. Adwaro mi example. Jeff kondika gi piny owacho kawuono to atimo makosa e migapa mar tich. Onego bed ni mokwongo institution matiyone kawo chik, ging'iyo chik mane ondikago to giwacho niya wadwa discipline. To wadwa discipline nikech kama. Nyiso ni mokwongo there should be something ma is written ni natimo makosa to isomo na makosa na iketo na gini in writing timiya thuolo mar responding. Kase respond to seche moko gineno ni onego bed ni tero ng'ato for the disciplinary committee. Mano nyaka timre koluwore gi chik. Disciplinary committee no nyaka bed constituted kaluwore gi chik mar ang'o mar organization no. Adwa mi example e kinde moro ng'ato ne tiyo ne government institution moro to nobedo sachaj ni laptops moko nolal. To kwa nwaluwo mos noyudo ni mokwongo ne osegolo ng'ur to before ni kaluwore gi environment mar office no onego bed ni nitie room mabedo locked man gi wardrobe maka ji otieko tich tiso laptops go kanyo tiloro tiketo ng'ato bedo in charge, responsible maka koro gimoro lal to timore nade ing'e ni ng'ama ikwongo penji. To institution no ignore advice mane jatijni ogolo. Mabang'e wayudo ni laptops nolal. Ka laptops nolal to en manobedo sachaj. To nobiro mogolo ng'ur irwa to nowacho kendo nogolo documents mane nyiso niya nose-raise issue ni before ni gigi nyaka ng'iyo maber minyalo tim gi nade. Noyudo ni institution no nokoluwo chik nikech mokwongo ne ok gimiyo ng'ani an opportunity mar duoko penjo kaluwore gi gik manotimore nade manolal gi. Mar ariyo noyudo ni
nikech ne en gi responsibility mar ng'eyo wach laptops gi. To nosegolo luoro mokwongo ni ka ok ong'i wach gi maber to lal moro nyalo bedo. Noyudo ni jogi noko kawo ndamo mane ng'ani otimore nade, mane ng'ani ogolo. Koro ne en makosa sa charge go mondo mi ochul laptops, to nosegolo luoro ni seche moko gigi kok ong'iyo gi maber, lal moro nyalo bedo. Koro nowacho ni institution no ignore advice no, to bende ne ok giluwo procedures mabeyo. Onego bed ni gitimore nade, onego bed ni giduoko pesa mane ging'ade osach ng'ata. Kendo pesa ne noduoki mokelonwa copy mar check manyiso ni notimruok nade, nochule. E kinde moro nitie student mane somo e mbalariany maduong' ma Kenyatta, ne timo law. Koro nochopo kamoro mane university owacho ni noloko marks ne system. Koro ne obedo suspended. To ka nwang'iyo to nwayudo ni mokwongo university nokomiye thuolo mar dhi mbele e nyim disciplinary committee mondo embo gol pache kaluwore gi wachno. Nobedo suspended. Koro ka nobiro iro to mokwongo nwang'iyo ni to be mbalariany noluwo procedures monego bed ni timore nade. Nikech university kapok osuspend ng'ato, nitie lay down procedures ma nyaka timruok nade. Ikoni ni Jeff ni timo makosa machal kama imiyo opportunity mondo mi timre nade, iduok imbi gole pache wachno. Koro nwang'iyo kendo nwayudo ni mbalariany mokwongo notimo makosa nikech nok giluwo procedures. Mar ariyo, onge kaka student ma en teaching ng'iyo marks ne system nyalo loko marks ne. Niso ni nitie ng'ato mantie within that system manodhi oloko marks ne system. Mbalariany noko prove na adier nyathini ema notimore nade, ema noloko marks. Koro nwayudo ni ne en ataro mar chik nikech nok giluwo chike moketi mowacho ni fair administrative action e timo tijgi ni. Koro nwa recommend kendo noduoke nikech there was no reason mane university ogolo mane linke gi gima chal kamano. Koro thothne wa insist kendo wakwayo migepe mek sirikal ni kapok ka gi make decision mora mora, we japiny be ogole pache ka nitie pare monego gol, to onego bed ni luwo chik. Onego bed ni ka koro igolo chik mindiko, to japiny be ka ng'iyo to wacho na adier jogi noluwo chik e timruok nade e timo tijni. Erokamano Edward, winji maber. Aneno ka watieko week mar adek. Week mar ang'wen gima biro biro en establishment, mandate and function of the commission. Mabende weche mabiro miyo pek gin weche goeko mag investigations. Aneno ka indu biro rango ni to utimo nonro yo machalo nade kwa duogo e week nero mar ang'wen. Mano ero biro bedo juma manyien. Kamoro moro ma intie watemo nyisi ni ma Indian Commission mar piny owacho moketi mondo omiyo konyi India piny maonge kod chudo mora mora. Agunyi ka ndunga inya Edward kumchopo ka ndi dichi moro. Wach modong mabiro penye ni to ang'o miyo ka oganda tero omenda e pesa kata kigolo tidwaro ni mondo nyaka igol ID ni mimegi. Ang'o mamono gi kawa namba, kisemiyo gi namba ni mar ID to mano romo gi. Moko bende chuni ni imigi nyaka message mar M-Pesa ni. Kang'e ni magi e kito wabiro loso nade. Nyaka itang' ni message mone simbi ni ioro pesa makama samoro dhi piny mong'e nyaka kata gimidong godo e account mari. Mokwongo adawacho ni Safaricom en private institution ma deal gi weche me communication, to begin gi money transfer services kaka M-Pesa. To gima ka pacha kaka aneno ni gima Safaricom temo timo. Niso ni samidhi timo registration mokwongo, nitie documents midhigago. Mana kaka kidhi e bank, nitie rules ma Central Bank oketo ma regulate gigi. Nikech gin gik mo deal gomenda. Seche moko Jeff, seche ng'ato kawo ID ni, ong'e namba simbi kendo seche moko ong'e pin ni. Ing'e ni ka en ng'ama rach to koro dipe ka gi owei maonge kata gimoro. To namba ID bedo to onyalo ng'eyo seche moko en ng'at mosebedo close kodi kabisa to odwa timo ni anyali moro. Koro apani magi gin gik ma Safaricom oketo mondo mi ging'e ni pesa kik lal. Ka in customer gi to pesa kik lal, nikech ka pesa lal to bedo gi marach kabisa. E gima iyudo ni seche moko banks be kaka deal gi weche gi. Nitie rules ma Central Bank oketo. Ni kidhi yawo bank account to nitie information ma nyaka idhigo. Seche moko iyudo ga kata ni kidhi e bank to ka sei migoyo opogore gi mani goyo chieng' mani yawo account, to bedo ga mapek kabisa. Kaka thothne asebedo gi tabu kabisa ka biga bank manochuna nikech sama na yawo account ka pod an rawera matin. Koro nagaga signature nikech ne an gi miyumo mar yawo account.
Koro nothaga kuom kinde mang'eny manochuno ni nyaka nadog e bank mondo mi atimra nade, Iloko mondo mi alok signature. Koro apani mago gin mana mise ma giketo mondo mi ging'e ni transactions bedo e yo maratiro kendo ng'ato kik we wadgi e dier moro mane ok ochanore. Erokamano ahinya Edward, awinjo ka ilere maber kendo koro agoni erokamano mokalo. Kwachopo wik mar ang'wen wabiro ng'iyo ni to investigations itimo e yo machalo nade. Ka wang'e dok ot ichop maber nyaka wachak warom wik manyien. Erokamano. Erokamano ahinya.